lony manyasani. Ohala mohewo 200 mauso e wang' apaya maduong' ma Mombasa kod Mtwapa obuogo mar dhi e doho poni ok ochop e winjruok kod weg udi ma idwaro muki mondo ger apayano. Johalago moriwo weg udi mideso koro lieko ni chunogi mondo giket kokgi e winjruok kod sirikal ma ok odewo nengo mag udigo kod keto maler kaka ibiro chulgi. E kinde ma magi timore, jogo manitiere e sekta mar limbe gwenge ma Nyandwat ma kadhodh Chumbi bende dwaro ni sirikal omany yo mar tieko wachno kaka yo mar geng'o ywaruok e doho mabiro chungo gedo mag apayano kendo nyalo thiro sekta mar limbe. Nyumba ambayo inataka itoke milioni 10 ama 15 baada ya kukutana na wao, kama kutakuwa na suluhu kwa negotiation, nafikiri ndio tutafikiria kama tutaenda mahakamani ama tutafanya nini. Kwa hivyo hatuombi, tunataka. Maana tukisema unaomba kwa serikali, you are wasting your time. Tunataka haki yetu tuipate, na tusipoipata lazima tuipate hivyo hivyo. I'm an entrepreneur business woman. Nimeandika 30 people. Those 30 workers, where will they go? So tuangaliwe, sisi hatukatai mradi, lakini wakati wa mradi waangalie ile mikakati wanaweza kuweka. Ndio hata kama ni wale wafanyikazi wanaondoka pale, they were supposed to be awarded something. The genuine people who had been identified for compensation can be given the right, so that to make this process be complete within the shortest time as possible. Also, we understand we having people who are pretending to be the real people who need to be compensated, who have come up because of personal interest. Let the government be very strict on this matter, so that there is no further delays and adus on this process. Jopur ma wuok e gwenge mag